Arwakni machiegni nyakwara Ramogi Jwang' e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka inyalo chako ohala kendo taye e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyako Ramogi Jwang' e mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohalano mano mar loso wuoche. Ok en wuoche miloso ka en wuoche moyiech, en wuoche miloso kachakre tiende nyaka e giko mare. Nyako Ramogi Jwang' ma oting'o loso pien kaachiel koda ka loso sol kod mago duto mantiere kanyo nyaka keto tol mano mar tweyo wuoche. Nyako Ramogi Jwang' ma en sigand Andrew Obare. Ohala ma otimo mar loso wuoche e chiro ma Makina e kaunti ma Nairobi, alwora ma Kibra, kawuono miyowa siso mare kaachiel koda ka lony mare loso wuoch ma bende owacho ni ouso ne ji mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kod alwora mare. Ohala mosetimo kuom higni mohewo 20, mor ni oyudo kanye? Ang'o ma kete ochiewo pile ka pile mar timo ohala ni? Wawinj ane sigand Andrew Obare ma bende chakonwa chenro ni mar ohala gi mwandu. An iluonga ni Anton Oduor Obare, aja Ugenya, atiyo Makina Market, atwang'o wuoche. Asetwang'e for 26 years, nyaka nachake, nyaka kawuono. Oh, ing'e ni gimoro kichako to pod ichako kapod in piny kabisa. Koro kak the way kaka imedo e kaka higni dhi, e kaka iyudo experience ma ma iye. Nabedo interested mondo apuonjra tij wuoche. Naneno kaloso wuoche no, kata ka an dala anyalo tume, kata ka Nairobi anyalo tume. Anyalo tume kamoro amora wach ni madhiye, anyalo tiye. Kidwa ni mondo ichak tij ohala mar wuoche, nyaka ibed gi masin, nyaka ibed gi shoe blocks, nitie gik moko kaka skiving knife, punches, pien be nyaka ibed go, gi gik moko matindo tindo mitiyo go, stiffener boards, mago nyaka ibed go. Kama pek nitie nyaka ibed gi masin, masin ing'e ni nyaka okaw, masin matwang'o wuoche maber en around 35,000 kod blocks. Blocks mago koro makoro nitie tab nikech nyaka ibed go all sizes. Kochakre size matindo mar 24 nyaka 11. Mano ma nyithindo kod joma dongo be nyaka bed gi size 39 nyaka 11. Kanyo ema koro sida nitiere. Koro nyaka ibed go all sizes mag blocks mag tiend ng'ato ma tiend ng'ato ka ng'ato kaka ma, ma ng'ato dwaro. Ma ka ng'ato obiro ni dwaro ma nyahigni ma jahigni 2 kata higni 3 in gi size no. Ka ng'ato obiro ni dwaro kijana ma namba 11 maduong' ma secondary to in gi size no. Koro kanyo ema nitie gwenyruok matin. Amor gi tija ni nikech ayudo yuto ma kawaida mara manyalo yudo. Anyalo atero nyithinda e school, dhi school. Aneno ka ayudo matin tin manyalo anyalo survive go. Momiyo amor kode, momiyo nyaka achiew okinyi kokinyi kabire. Changamoto nitiere matin tin kaluwore. Ing'e ni ndalo ma kaka nyithindo dok e school, wan gi tich mang'eny, pesa nitiere. To ka nyithindo osedok e school, to ing'e ni koro wapimo, waloso mana officials. Koro ing'e ni kanyo onge rush hour ahinya. Koro gima problem manyalo betie en materials. Materials ema nyaka i make sure ni materials nitie moromo gitiyo tijno. Tich te ing'e ni tich te ma ng'ato tiyo mamiyi kaka idak nyaka ibed ni nitie yuto nitie mwandu be nitiere. Tich te ma ng'ato tiyo ne en an kaka i handle. Tijwa ni ok orach as such nikech kinyalo tero nyathi skul, inyalo chiemo, inyalo chulo ot. I hope ni mago e gik ma basic ma ng'at matiyo, mago e gik ma priority nyaka nitiere mokwongo. Pek mantiere en capitation. Ka pesa nitie, tinyalo yudo gi mayot. To ka bende iuso ti pesa ineno ka ok itiyogo maber, inyalo yudo pek bang'e. Lakini kiuso to inwang'o pesa minyalo nyiewogo material moko maber, to pek onge ahinya. Ohala te nitie gi challenges. Nitie ndalo ma koro owach ni kata rush hour mag school back to school go. Inyalo bet kata pesa 100,000 to in go school fee. Chulo kata school fee ma madhi 100,000 no biduog nono. Koro kini ohala nitie gini SACCOs moko mwantiere kata gine moko minyalo loan moko minyalo holo matin mondo sama ichulo kata school fees nwang' kaka kendo ichung'. E, bedo matek seche moko nitie kendo ng'eny. E, koro nyaka ing'e kaka i balance seche moko i save matin go ineno kaka irakorigo kode. Ok odok piny, ing'e nitie ohala nitie nyalo dok piny, inyalo dwaro loan ma boost kendo mondo ichak idhi kuma ne intiere cha. E, koro mane sana sana gima wanyalo timo nikech inyalo ga dok piny kabisa matami kata kaka inyalo waro pien. E, koro irango kaka inyalo konyori. Gima anyalo nyiso ng'at ma kadwa chako kata tijni, kata ng'ama dhi mbele gi tijni, sa asaya mitiyo biyudo pesa, nyaka ikan pesa mo matin ma irango go odiochieng' ma kiny. Ok ing'e kaka piny chal. Nikech seche moko inwang'o kata ka ndalo maandamano go. Ok iti, ting'e ni kitegemea daily services me hand to mouth cha, inyalo kose. Koro mikungo no nyalo konyi chiemo, onyalo koli kata school fees. Koro kungo no ober. Kiyudo matin, ichamo, moro ikungo. An kaka an ka, pod aparo ni abiro tiyo ohala ni kuom higni mang'eny. Kama tiye Makina ka, aparo ni Makina ka customers wuok ma mbalimbali. Ok wan customer ma iye ka, nikech kitegemea customer ma iye ka, ok inyal survive. An customer all over the, tuseme all over the country. Busia, Mombasa, Kakamega, Bungoma, Kisumu. Koro waoro ga wuoche kuro. Ka ng'ato go order, I just send there. Ng'ama dwaro wuoche manyalo dwaro ma wuoche ne nyalo mora, odhi Facebook, onwang'o Anton Oduor Obare. Namba mar simu en 0727 24 5891. Ageno nyakwara Ramogi Jwang' ni somo gimoro kaluwore kod ohala mano ma itimo Makina e chiro ma Makina e kaunti ma Nairobi kae alwora ma Kibra. To bende sani wayudo thuolo mano mar twak kod jalony e weche mag okumba e chenro ni mar ohala gi mwandu kawuok e okumbano mano mar CIC Insurance Group. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Moses Winda. Moses Winda miyowa maling'ling' mopondo ahinya e kar kungo kod mano mar keno ahinya mano miluongo kanyo ni Money Market Fund mitayo kod kambi mano mar CIC Insurance Group. Inyalo donjo ka e yo machal nade? Ija ohala, itimo tich ma ondikie, kata in bende in gi tich ma indike jok moko. Bende inyalo jiwogi ni mondo mi giken kaluwore kod Money Market Fund. Kawuono nyakwara Ramogi Jwang' omiyowa maling'ling' mopondo ma kawuono okete lela e chenro ni mar ohala gi mwandu. An gi nyinga iluonga ni Moses Winda. Atiye kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group. An jalony e weche okumba, kungo kod ohala. Kawuono wakelo e chenrowa mar CIC Money Market. CIC Money Market ni en product maberie moloyo nikech otemo encourage jowa ji duto to moloyo to oganda luowa ni watem wakunge gimoro matin nikech ber CIC Money Market ni en niya gimoro amora matin miketo kanyono seche mikunge no to bende omedo nyuolore koro omiyi yot moloyo to ne jo ohala ma kinde mang'eny dwaro ni ka ginyiewo gimoro ka giuso koni to gilose ohala moro e wiye. Seche mikawo pesani matin no ikete kodwa ka pesano bende nyuolo gimoro e wiye ma kachopo kinde mamoko ma koro idwaro tiyo gi pesani tiyudo ka pesa manikano cha kendo chako nyuolore koro mano miyi dongruok e yo mowinjore. CIC Money Market Fund ni en product maber mana kaka asewacho ni wadwaro ni mondo jo Kenya duto onyal bedo gi Money Market Fund ni nikech wang'eyo ni ka iromo aroma higni 18 ni kata ja Kenya moro amora madidonji e ohala immediately chako yudo nweng'o ni moro matin ber kiyawo CIC Money Market Fund ni nikech En product madwaro mana pesa matin. Iketo mana pesa ni moro matin kanyo. Pesa no waluonge ni principal amount gi dho ngere. Pesa no kisekete kanyo to pesa no chako nyuolore. Pesa matin michako iyudo kamoro kendo ichako ikete kanyo. Kendo wamedo jiwo jo ohala wa ni profit moro miyudo ga matin cha kapok ikete e gimachielo kata kapok inyiewo stock ni mabiro, tinyalo kawo pesa ni tiketo ka mondo omed nyuolore kata kapod iparo gimidwa timo kode. Jowa ma bende timo ohelni mopogore opogore, kaka maybe iyudo ka ng'ato nyalo uso lo kamoro kata inyalo uso dheri moro kamoro, to maybe pod irito gima idhi timo gi pesano. Pesano inyalo kawe, yaw account kodwa kae, kaw pesano ket kanyo. Pesano biro bedo ka nyuolore odiochieng' kodiochieng' mondo ndalo ma koro ibiro dwaro gole cha tiyudo ka en gi gimoro e wiye. Wa target ji duto nikech en oonge term limit. Term limit tiende ni onge chieng' mwabiro nyisi ni pesa ni koro osebet ahinya ka bi kawe. In emikane kanyo nyaka chieng' moro idwaro gole. Inyalo kane kanyo for as long as you want. Tiende ni inyalo kane akana kanyo kaka iyudo nweng'o ni moro ikete kanyo mana kaka iyawo bengi ni. Kaka ikano pesa e bank cha te kaka inyalo keno kodwa. To kendo berie moloyo mohingo kano pesa e bank nang'o? Kinde mikano pesa e bank cha tiduogo iyudo ni kinde midhi gole iyudo ka bende odok piny nitiere nikech nitiere gimoro iluongo ni bank charges. Iyudo ka bank nyisi ni on wakano ni pesa ni kendo koro wadwaro ni wang'ad mae wiye mae midongo. Advantage ma mae nitiere go, ber ma mae nitiere go en niya, kinde mibiro biro kata in iwuon ibiro mor kendo ibiro a ka kibuonjo malich ahinya nikech pesa no biro bedo kosenyuolo nyaka pesa moro e wiye, to pesa monyuolo e wiye no bende chak nyuolo pesa machielo. CIC Market Fund, Money Market Fund en product manie bwo kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group. Kambi mar okumba mar CIC ni en emoberie moloyo kata king'iyo e industry ka en emoduong'ie moloyo kendo en oingo fund managers moko gi kuma bor ahinya. Wan namba achiel kendo gap mwawego ng'at jogo maluwowa duong' ahinya. Koro omiyo watemo jiwo jowa duto ni mondo oyaw account ka okan pesa ka. CIC Money Market Fund ni kaka asewacho ni en e bwo kambi mar okumba maduong' mar CIC. Mae kambi maberie moloyo sani koluwore gi weche mag okumba to moloyo e product mar CIC Money Market Fund. Wan watiyo gi lony mopogore opogore ma kaluwore gi yore magwa mag investment kata kungo kata keno. Kaluwore gi keno marwa kata kaluwore gi market analysis, awacho ni nyinyo manie wiye kata interest gi dho Kiingereza en ni interest wa ni malo, kendo ok wanyal wacho ni interest no en fixed kata ni omoko kamoro. En interest ma fluctuate, tiende ni en onyalo dhi malo kata onyalo duogo piny kaluwore gi kaka chiro chalo. Wan gi yore mang'eny ma ng'ato nyalo luwogo kaka pesa ne nyuolore ei kambi ka. Inyalo luwowa e yore mag mbui, inyalo donjo e CIC Asset Management kacha tidonjo e portal mar CIC Money Market. Ka waseyawoni account to wamiyi gimoro iluongo ni member number. Member number ni e account number ni. Koro kitiyo gi member number no tidonjo e portal kacha inyalo ng'iyo kaka pesa ni nyuolore, kaka pesa ni nyuolore gi kaka market kata kaka chiro dhi. To lo mabe yo maber, yo moro kendo mabe inyalo ng'iyogo wachni en ni inyalo ng'iyowa kaka asewacho, inyalo ng'iyowa e mbui, inyalo ng'iyowa bende e gazet. Jowinjowa, wayudore e bombe mopogore opogore opogore mana kaka nanyisou katimo introduction na an awuon iyuda e kambi maduong' mar okumba e main office wa mani Upper Hill e apaya mar Mara Road mana but Kenyatta National Hospital. Inyalo yudowa e gwenge mopogore e counties wa 47 te kod gwenge matindo tindo kaka Kisii, Homa Bay, Kisumu, kuondego duto wayudore. Wajiwou ni mondo udonj CIC Money Market Fund nikech en e product maberie moloyo mar kungo nikech onge kama product ni biro nyisi ni koro isekungo moromo koro wuogi. Onge wach moro amora. En tiji en ni imiwa details ni, iyaw account kodwa. Kiseyawo account kodwa, to pesa matin tin miyudo no inyalo bet kikungo kodwa. Mana kaka nasewacho, en product maberie ahinya moloyo kata kano pesa e bank. Nang'o? Seche miyawo account kodwa, pesa matin miyudono ikete kanyo to pesa miketo kanyono obende onyuolore ndalo ka ndalo mondo kinde ma koro ibiro ng'iye tiyudo ka pesa ni bende otimore nade, pesa ni osenyuolore ma koro inyalo timo kode gima duong' moloyo kata koro odongore oduong' moingo kaka kinde manikete cha. Gima berie mar ariyo en niya, pesa ni mikano kodwa ni ok onyal bedo ok onyal lal nikech be wan gi singo gi clients wa ni we keep our word, mana kaka wawacho gi dho ngere ni we keep our word. Pesa ni ni kosebiro ka, pesa ni ni wakane maberie moloyo ni seche mwakane ni to bende onyuolo pesa moro matin tin e wiye. Pesa matin monyuolo e wiye no be medo mana nyuolore ka luwore gi kinde ma wabobedo bet kode kae. Erokamano. Nyakwara Moge Jwang' en geno mara ni somo gimoro kaluwore kod ohala mano mar Andrew Obare kaachiel koda kamano maling'ling' mokelnwa kod Moses Winda mano mawuok e kar okumba mar CIC Insurance Group. Wakawo yueyo masani kaduogo abiro kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Jatend piny William Ruto oyango tarik 27 dwe mar aboro higa ka higa kaka tarik hingo odiochieng' katiba mane opuodhi higa mar 2010. Kuna wasee walimada na wakanini azin waka, wasee wengine wakakuja kumpora. Mi niliona walipora pete, wakapora mfuko. Obila ma Kikuyu nono nek mar jago moro ma okwany ka onegi e geng apaya ma Nairobi Nakuru e kar dak ma Mudhiga. Ka in director kata ofisa e county, omera we gino nikech EACC bo maki ka, ibo maki ka, aeto iwacho ni an ema nathuwi gi polis. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije e piny owacho e kaunti Homa Bay manikod lemo e duond buch ODM. An kane pok aromo gi pari gimoro amora ne ni kare, to chakre ago wang'a kuome, aonge kwe kata matin. Aneno mana ka gima ringo neko. Owadwa, aonge kwe kata matin. Adwa mana neno pari. Owadwa, chunya chandre ahinya. An adwa mana pari kende kae. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Arwakini machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete kar ka e chenro ni Arno Achaki nyaka sani. Par ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto mag Ramogi TV, SMS line wa ma en 23600, imiyowa paro kaka wanyalo bero chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyakwara Ramogi Jwang' kawuono ka warango ja ohala mar juma wadamenyo sigana mano ma ikelo Kod tich kaluwore kod mano mar uso uniform. Nyakwar Ramogi Jwang' ma en sigand Elvis Oloo ma bende uso e chiro mano mar Makina. Kawuono ni omiyowa maling'ling' e uso mano mar uniform. Ouso ne jok mage, obed sikunde, jogo manyiepo gin giwegi e kind mamoko. En tich mokonwa ni pok otimo kuom kinde malach sani to oyudo mor e iye. En kaka ja ohala machako, ang'o mwanyalo somo ire e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kawuono okonowa maling'ling' ei ohala ni mar uso uniform ne sikunde, ji giwegi e kind mamoko. Elvis Oloo e ja ohalawa mar juma. Kachako nyinga iluonga ni Elvis Oloo, aja Gem, Siaya County. To ohala ni nachako time higa mar 2016 ema nachako time ohala ni. Atime e area mar Makina Market ma yudore Kibera, along Kibera Drive. To ohala ni nachako time 2016 to gima nomiyo achako timo ohala ni naneno ka chiro ni ne onge ng'at moro amora mane timo ohala mar uniform. E gini naneno mondo achak timo biashara ni. Okay, nyaka sani moro ma ohala ni ose en ni ayudo customers kendo ayudo order koa e skunde mopogore opogore. Customer na gin e alwora ma area ma Kibera ni to moko bende gin oko to giyuda e area mar ginene e internet. Challenges mantiere en ni seche moko yudo ka ohala ni piny kaka sani seche kaka sani ohala ni piny matin niwach nyithindo pod ni dala, pod jonyuol gi pok onyiewo uniform. Koro mago challenges ma wayudo wan kaka jok ma uso uniform. Okay, ni ng'ato ang'ata madwa chako ohala, gima dakwong ang'ise orang environment kaka alwora ne kaka nitie. Number two, obed gi business plan. Number one, onego bed ni obed gi capital. Number two, onego rang kaka onya chako yudo uniform, kata kapo ni owaro kumoro, kata kapo ni en gi mashinde moro ma en owuon otweng'o to ouso gi en owuon. Number three, onego orang marketing moro maber kaka onya advertise business mare kata ka en e internet. Seche moko customer obiro, seche moko yudo ka quality ne ok ber, to nitie moko matwang'o kenda gi. Seche moko customer biro to owe ni order titwang'o ne to oduogo okawo. Koro anya wacho ni tweng'o katwang'o meka it is more convenient. Nitie skunde moko mabiro ga to timo order tauso negi in bulk, to nitie jok moko mabiro biro ga person in person to gikawo mekgi. Koro prices luwre gi uniform ma ng'ato okawo gi size gi gima ng'ato okawo. Owuonde ka ng'ato okawo sweta, sweta luwre gi size. Owuonde ka ng'ato okawo sweta kata mar size 40, sweta mar size 40 anya uso nego gi 850. To long, kapo ni ng'ato okawo long bende anya uso ne ng'ato gi siling 900, kochakre siling 900. An gi book mar savings mandike ga pile ka pile sama adwaro tich nitie kuma andike kaka ohala bet kawuono. Ber mar biro kuma ndiko buk machal kama, seche moko inya rango kata at the end of the month, irango iweigh ka nitie profit mimake kata ka nitie loss mimake, niwach ing'e at the end of the month bills bende nyaka wachul. Okay, my word of advice to the young men out there, what I can advise them is ginya chako matin. Ok ochuno ni nyaka gichak achaka dichiel gi ohala marabet kamano. Gichako achaka matin matin, and then as time goes by the business will also grow. Yeah, that is what I can advise the young men outside there. Okay, my social media handles, you can find me at Instagram at SM Uniform, Facebook SM Uniform. At WhatsApp you can find me on 0748 307 723, 0748 307 723. Nyakwara Mogejwang' kaka wajowachoga pile ka pile ni ohala ma wakelo ni kar kae gi sigendni mamoko gin mag jiwi ni adieri ohala en gino manyalo timore kendo in bende inyalo taye. En moro mara ni bedo kodwa na chak chenro ni mar ohala gi mwandu ma koro sani wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien mamoko ka wamiyi riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo omi ine chenroni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viusasa.com.